Podo ntiere weche motino rekod mano jotelo masawa ma piny Kenya ma oteno rekod kweth ma kwedo piny owacho kwa mondo mewere kodgi mondo giti kod piny owacho kaka yo mayo dongruok kuom piny owacho mamalo mano mar William Ruto. Jalup jatend piny Kithure Kindiki manotelo ne chenro machiwo sire gwenge ma Gachagua wuokie. Bende ne oseyo Gachagua kuom dwaro golo joma sawa e piny owacho kang' moyango ni ok bi kelo lemo mathoth kod dongruoge madwarore. Ne omanyo sir mar gwengego mag masawa ma ugwe kendo manyo mbulu matino ne yiero mar higa mag 2027. Of the Republic of Kenya. Hapa ni Mandela. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi, mwanaume kamili, mama kamili, hata hali ya anga ikiharibika, unakaa ngumu pale, unatetea ukiwa ndani kwa sababu ukitoka nje huwezi tetea ukiwa huko nje. Na mimi najua kuna ndugu zangu wengine walijaribu kunisawishi tutoke kwa serikali. Mimi nilikataa. Niliwaambia mambo mawili. Kwanza, tukitoka kwa serikali saa hii, watu wetu wamepata nini kutoka kwa hii serikali ambayo tulichagua? Si afadhali tungoje? Hata kama ni kutoka tutoke huko mwisho kabisa huko. Ama namna gani? Wakati umekamua